Kar chemicals ka be pod wang'iyo gimoro kaka aflatoxin. Ineno ang'e ni ma gima ji timoga mang'eny sana dala kocha ging'iyo ga oduma ma gineno ni rach rach cha ma gineno ni ma ok watigo. Koro mano emomiyo dhiang'. Koro sama osemiyo dhiang' chiemo ma kamacha, dhiang' be ing'e iwacho ni garbage in, garbage out. Dhiang' be dhi chame. Tikawo chagno ema rach. To koro ing'e ni gima dhiang' dhi timo kaka aflatoxin ni, chemical dhiang' dhi convert koro bedo kata ma lethal ahinya ma koro in ka ang' itiyo gi chagni biro miyi kata inya yudo kata kansa. Wawach ni ka kitiyo gi chiemo ma kama ne dhogi. Koro mano bende expose wa ne gik ma kamago. Koro class moro ma ang' awachi en ginene mar kute gi. To mar kute sana sana ti